Machiegni kendo nyakwara mogi wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ech welo. Anyuola moro e kar dak ma Mukuru kwa Njenga pod ni kod kuyo kod lit kaluwore kod nek makoch mar nyathigi manyako ma jahigni 7. Jedida Mwende ne en jagrade mar 1 kanolal tarik 11 dwe mar 7. Toke ringre noyude kowang' ma olokore buru e bath apaya ma Masai Road mayudore Embakasi. Kaka Otieno Job leronwa, anyuola no osebedo moingo dwe 1 ka nonro pod dhi nyime ka obila wacho ni onge achich moro amora mosemaki e wi wachno. Magi gin moko kuom ranyisi modong' mag Jedida Mwende, nyathi ma jahigni 7 ma ngimane nong'ad machuok tok nege kendo wang' ringre. Kuom moingo dwe 1 nyaka sani, anyuola mar nyathini kod jogweng'e kar dak mar Yara mayudore Mukuru kwa Njenga chokore kae ok mar jiwo chuny anyuola ni kende, to mar choko omenda mabiro konyogi e chenro mar ik mar nyathino ma bende pod ok ginyal timo. Mini nyathino moyang nyinge kaka Ellen Kemunto lero ni nyathine nolal tarik 11 dwe mar 7 higani. Tok fwenyo lal mar nyathine, noringo nyaka tesend obila ma Vila kama owacho ni noromo kod akwede gimomiyo nowe nyathine manyako mondo odhi ir wuongi ka nyaka sani pok oyudo ayanga obok mar obila. Ka bang'e apisas go nogocho ne kendo nooro ne picha mar ringre nyathi manokwany Masai Road Embakasi. Olero ni apisas go nonyise ni mondo ochopi e kar kano ringre ma City mabende noweye kod buo. Hapo ndio nilienda mpaka Vila nikaripoti. Vila wakanichipu, mbona unaacha mtoto msichana anaenda kwa babake, anaenda anakuja na 10 bob na sweet ama lingo, sio 10 bob inanunua unga ama inanunua nyama. Nikawaambia mtoto anaendanga na ninamchapa lakini asikii, anapenda babake. Wakaniambia kesi kama hizo hatutaki. Huko moja watu wakasema ufai kulia hapa ndani. Nikamwambia nifungulie hiyo, fungua hiyo kitambaa yenye mmefunika huyu mtoto nione. Vile amefungua hivi nikaona kale kaswenta kama mtoto alikuwa nayo kabisa. Jedida mane en nyathi kende mar Kemunto kod chuore mane giwerego higni 9 mokalo, manyinge Munyao Mbithuka, mabende nodhi nyime kendo ne okoyie ni mano picha nyargi no. Ka bang'e to ne gidwaro mondo ringre otim ne pim mar DNA. Akaniambia ingia ndani, nikaingia. Akaniuliza mlitembea aje, nikamwambia tulienda, tulipata mtoto ni wetu. Akaniuliza mlichoache ni wenu, nikamwambia kuna kapisi alikuwa nayo na mtoto wako, hata kama amechomeka uwezi sahau, hata kama ameungua. Akaniambia mbona mzee anakataa mtoto sio yeye. Na mimi nikamuuliza kwa nini alijaza fomu huko ya mochari na akaweka mtoto, akasema ni yeye. Bang'e anyuola na nokon mondo orit kuom ndalo 9 mar yudo duoko mar DNA. Koloso kodwa e yor ong'we yamo, Munyao wacho ni wachno nowegi kod buok kendo girito duoko mar DNA kapok gikawo okang' machielo. Nasema hii yenye wanasema kuna kitu unajua kuhusu hii incident, ni ukweli ama ni uongo? Hapana, hiyo ni hata Mungu angesimama na mimi hapo, hakuna kitu najua. Ndio yeye alikuwa anaishi na mtoto, mimi nilikuwa naishi pande hii nyingine kitu. Sasa tulikuwa tunangoja majibu, tunazika simu huko, hakuna mtu amechukua simu huko kwa mandizi yao huko. Ni watu wamesenia yote. Kata kamano, nonro mar nyathino osekawo moingo dwe 1. Ka apisas mag obila e tesend obila ma Embakasi wacho ni pod gidhi nyime kod timo nonro mar ng'eyo adieri e wi wachni. Anyuolano to pod rito duoko mar nonro eka gi ik nyathigino, seche ma min gi to koro odong' mana kod lepe mag sikul, wuoche to kod ofuko mare mar skul. Otieno Job, Ramogi TV.